landlord bedo loro dot. Kampo nyathina. Kampo. Sikuli bro. Kura we iwa kada nyathina nuwacho na we iwa. Sai o gei bro di sikul. Dido wete kuma nyocho lungu goto sadhe tarate. Yes, abungi. Kampo nyathina. Na kwa Yesu mudi sopa te ku kampo. Okange gimo miyo Nyasaye ong'ado kara kama. Ai. Kata pesa landlord be koro no. Nyathi to nyocho lugre sikul maber nyathi yudo bi ba. Ko yo ayo. Kampo nyathina. Minu be na we adong ko dikenda. We achiel kende wuosi. Pas Nyasaye ong'ado. Okabi ywak nyathina. Mirime mambaka. Kaka kura neno ka bet kodi adot kama. Kaka gima dang' atimbo. Landlord bedo loro dot. Hey, ka Yesu. Nyasaye ong'e wach nyathina. Kuneno ni. Alot. Jatelo. Ang'o miywago mer? Ang'o motimore? Kijana matin nade? Kwa ywagi. Ang'o motimore ma dhoth dubeta beta gi oko? Wabet oko ka osiepa. Ang'o motimore? Ha? Mana weche mag piny matindo mako ga family. To nyathini dong madong nyathini. Madong rawe chicha. Mato kampo. To ang'o motimore ma nyathi poni dhoth to jowari to somo? Ha? Maganyuola we donje. Ang'o motimore? To kidonje ot? Wada landlord. Mayudo maka chunyi ni mabor, bet gi nyathi oko. Ang'o motimore? Ling'ane we wuoyo kiywak alot. Ling'ane ang'o motimore? Landlord no gona dhot ka. Nyathini bi ng'eni kaka nasebedo go ka. Nyathini koro asebedo go ka. Isabedo gi nyathini. Nyathini koro ing'eni noluonge sikul. Nyathini nyocho yomo maber e piny ma nyocho tim mar PCE maduong'. Ang'o ma nyathini oyudo ma nyocho luonge no? Gine rawechi ni oyudo ang'o? Nyathi mineno ni. Okampo riek mili. Okampo riek. Okampo nyocho yudo gimiluongo na e ginene. Iluongo na Okampo. Bi. Nyathini oyudo bi. Oyudo bi kendo oyudo bi en ing'eni nyocho ohewo koro nyithindo mane nosomo go. En oyudo bi 4. Noyudo B+, oyudo B minus, oyudo plain bo oyudo. Oyudo plain B, oyudo triple B gi minus B. Yudo B go te. Mano nyathi oluonge kanye, nyathi no luong kanye sama no yudo gigi. Oluonge kanye. No sikul moluonge. Otas tane wacho na. Mar otas mano luonge go. Oluonge skul mane kis mano nyathi mariek. Mane go ndik they call you some for igine secondary. Ne gine ne iluongo ni Remba boys gine mix secondary. E kumo luonge. Remba mixed boys mix secondary. Tini bet na daluo chingi nyathi ka. Tu nitie jatelo makonyo ji. Nitie jatelo makonyo ji. Ma jatelo makata samine na wuoye kodi ni. An ok ahero gik moko na wuondora. Nitie jatelo mosakonyo ji. Iluongo ni Ken Kasera. Isewinjo wachno Ken Kasera ok na wuondi. Ken Kasera nyicho kawo kata nyithindo. Mine osakonyo. Mine manyiche skul piyo tam. Mano misimiwa. Ken Kasera ok na wuondi. Watang'ni. Ineno nyathini. Ineno nyathi mineno kani. Ma nyathi manyicha honorable Ken Kasera kawo. Ma nyiche ko kawo. Nano ma. Ma otere skul. Ma min-gi. Aya manyicho kawo mogik watang'ni. Manyicha jatelo kawo. Ken Kasera. Magi jomo kawo. Magi mana pichni gi. Ang nangi adieri. Anyalo ni namba Ken Kasera. Ki iye. Ni nyathini dwano dhi skul. Dhoth bero lori. Agoch ne direct. Wami. Ma jatelo mosakonyo ji. Igalori manade. Sami nyaka nyicha nyithindo dhi sa 2 weeks. Sai konyo loko lola kumbe wudu meri bilima ya. Konyo loko lori ya Nyasaye bura ya dak de kendo konya. Alo. Jatelo. Man apelo. To kaluwore ni sani amigo iwuo kode. Wedhi mang'eny kode. Adwa ni wuogi credit bro ng'atore mi. Sepa moro ne kama loch wuo kode. Mosimiwa. Mineno wan go ni. Ine ma nyathina iluongo ni ma Okampo nyocha bedo go dala ka ndalo mang'eny. Ema winjo ka kijana ni owacho ni samoro ni konyo ji ni miyo ji basari.
kinwang' na kata mana achiel kende amoko gi nyathi ka dhot bende nogona ka wabi office atoko nyar rwakore dhot ogo kiful kako rwakre onge lalo noronwa dhot wabiro kaka wan okampu chunguru to wadhi wa okampu chunguru malo oyie wadhi adhi jatelo ka gisayieno jatelo dhi konyo jatelo dhi konyo okampu nyathine wadhi adhi pich jatelo okampu piny mane nyanyisi ni okawuoyi jatelo dhi konyo Nyasaye onge gima nyalo time ngima ng'ato